to wan wawegi wan gi samuoyo mar keto pachwa, keto tekrewa e gigo mwatimo. Mosekel emwatimore nade? Emwakonyo ng'ado. Wang'ad mondo ogera an awuon, ok oger oganda. Political goodwill bende osechocho somo masane. Eyo mane? Ng'ani kabiro to omanyo rapo gi jonyuol. Koni jonyuol uneno pek ni kik nyithindo gidhie sekondar. Waket gi mane primary ka. To nikech jonyuol oseyieni ni waneno pek, ikawo nyithindi kete primary, mago awuoye junior secondary. Kasi ikawo gi keto gi e primary ka ng'ama dhi puonjo gi ting'eni pod ikia. Gik ma gidhi somo godo bende ing'eni ok idwa nyiso ji ni gin ang'o. En mana ni idwa moro wang' jonyuol ma paro ni samoro ka gidhi e skund sekondar gidhi bedo gi pek moloyo pek ma dine gibedo go ka gin gi nyithindgi butgi ka. Koro nyaka walok pachwa. Oganda duto nyaka lok paro, to ng'ama loko paro maduong' mogik en sirkal. Sirkal samo donje telo, kik odonji gi gik manyien te, okwongo interrogate ni chenro mane ni chien kagi, ere bergi, ere richogi, ere mwanyalo dhi go mbele, ere mwanyalo loko matin, mwanya modify, ere ma wanyalo weyo chuth, nikech ok dhi konyo. Wabedo gi picha mar gima mbele moloyo picha mar gima wadwaro sani. Wacho ni mane picha maduong' mantiere kar ka. Wacho ni e thuolo gi duto ka warango chenro mopogore opogore waseneno kanyo kaka itiyo kod omenda ikruok kaachiel koda ka loko lwasi mar somo. Iwacho ni mondo mi lwasi mar somo bende olokre kata kwa